Moko kuom rowere ma jotend mbalariany mopogore opogore pacho ka koro wito oko mabor paro mar ng'anyo michano tim tich adek juma manyien kaka rapar ne jogo manowito ngimagi e ng'anyo dwe mar 6 higa mokalo. Kaka Efi Nyakidi lero, moko kuom jonyuol manonegi nyithindgi e kinde ng'anyono bende nochwalo kwayo ne obila omigi arita makare. Tarik 25 dweni, Rawere chano bago ng'anyo pachoka. Ng'anyo mabiro bedo kaka rapar ma jogo manowito ngimagi e ng'anyo wi paro machiko omenda ma higa 2024 2025 ma bende nomonje od bura mamalo kod mano mar Senate. Viva Gomez, viva! Viva! Kata kamano, moko kuom rawere othegore mabor gi parono ka giwacho ni rawere osebed kitiyogo marach ahinya te kinde ng'anyo kaka yorno mar chwalo dwach josiasa. Ne ng'anyo mabiro tarik 25 kwaye ojana mapodongo ni donge ot so ka in gi gimo ni gitim malong'o to wuog itim kwaye gi duol mamuol sirikal kod obila madebedie ni kata kubiro to kik uchwadwa magina ne joma biro temo dhi kwaye ni dhi ng'anyo mos e nying Ruoth Yesu. For too long the youths in this country have been dragged literally and politically to fight battles that are not ours. We have been called to riot in the streets while others push to bleed, while others plot to benefit from the chaos. What is being planned for 25th June 2025 on Wednesday is not a protest. It is not a revolution. It is a setup. Rawere go medoni ok gibiye ni tiyo kod gimarach e rocho chenro mag piny owacho kendo gilero ni dwachgi maduong' en yudo ratiro yo makare ne jowetegi moseyudo hinyruok e ng'anyo. Gikwedo bende josiasa matiyo gi kweth njore e ng'anyo mondo buog ngima jong'anyo kod kwalo mwandugi. We want to demand for justice, opportunities and reforms, not going to the streets, not tear gas, not bullets, but also we demand protection from criminal gangs hired by the politicians. Protest mipango ga chude moko on 25th. To hakikisha ni city ma Nairobi obedo gi gimiluongo ni rang'iny mamalo e weche mag CCTV cameras. Mada yud ni police mora moro ka bunde no ogogo youth. To kwa biye kaka wan jo youth nikech koro waol gi tho. Pach rawere go nosir kod gavana ma kaunti ma Migori Chila yako mano wacho ni rawere ema nyalo konyo dongruok ma piny Kenya kendo nyaka koro gimany yore makare mag chwalo duondgi e wi lokruok ma gidwaro ne piny Kenya. Gino manosir bende kod senator ma kaunti no Eddie Okech. The agencies, you are our future, you are our potential and you are our growth. Tafadhali tusiende kwa hiyo maandamano ya fujo. Kwa wale vijana wetu ambayo you are being incited to demonstrate or to be unruly on 25th of June. When you want your voice to be heard, make your voice as clear and as distinct as possible. Those who are inciting our young people, you must know that our young people have got a time that they will vote and make a choice in 2027. For now, let all leaders do their jobs. Kombachielo, anyuola mag rawere manochwad lisasi kendo negi e kinde ng'anyo madwe mar 6 higa mokalo nochopete sendo bila ma Central mar chwalo kwayo margi mondo miyo bila ochiw arita makare e kinde ng'anyo. Mara kurusa mawe kwanza vituko, sisi hatutaki tear gas. Niliona hata harufu yake kidogo inafanya ni sneeze. So sitaki, hatutakuwa na maandamano. Sisi kama wasasi yetu si ya maandamano. Kwa uso unaweza tukosa lakini ndani tuko na uchungu. Kama mangu wako na uchungu, hata mimi ndugu yangu niko na uchungu sana. Ngomba serikali iangalie maneno. Isitupuuze tu hivyo. Sababu inasema na kuna kitu. Korka korgi obila omako chung ni ng'anyo makamano madhialo jogo manowito ngimagi biro bedo maonge lweny mora mora. I'll say is just to urge Kenyans to be very peaceful and remain focused. This is a country that belongs to all of us and we need to protect it at all costs. We don't want any form of violent procession or demonstration. We've agreed with them that the event will be free from violence. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Pod mane weche mag ng'anyo geni jotend kanise Pentecostal mopogore